kawuono joma manyo tich e pinjego. Senta mane oyangi kawuono jiwo nonro mag jotije kod agents machwalo ji e pinje maoko. Pek mar ngima omiyo jokenya moko manyo hawi mar tich e pinje maoko kinde ka kinde. Kata kamano yuto samoro jabare ka jotije moko ywago midhiero mopogore opogore e lwet joma ondikogi. Wuok ano dhi tiyo tijot med kata luoko sende duoko to koduogo to idoko kete kata gi luoko thuonde miyo le chiemo samoro obedo abuse sexually to ido ka gin kama nyalo report cases gi onge. Samoro nyalo yudo boss marach chwadi mi tij moko mok nego ni timo. Jokenya moko osewito ngimagi, moko okwamo kod midiekre e pinje maoko kendo giyud thieth e yo makare, ka moko bende jalware lweta chudhe mawuondogi kod orak mag tije apisi to bang'e ketogi gi tije magalagala. Siwe umetoka kwenyu juu ya shida, njaa, mnalala njaa, tunaona mkikufa huko na hata serikali yenu haiwezi msaidia. Uko hapa ufanye kazi venye tunataka. Hata ukitaka tukisema uoshe maiti utaosha. Chutho jotije moko kwamo e pinje maoko kaluwore ni imayo gi obok mag wuoth, ka moko bende chan keto e twech mar tiyo e lwasi marach. The contract came like 2 hours before we took the flight. Immediately we landed. The first thing that was taken away was my passport. We got to the accommodation. The other thing that was taken away was the phones. Magi momiyo koro riwruok mar jotije pachoka COTU oyango chenro mar kawo nonro jokenya madhi e pinje maoko e yor tich. We are opposed to this modern day slavery, and we have since told the government that if they want Kenyans to go work outside, then the government should negotiate as government on behalf of the Kenyans with other states where Kenyans are going to work. Tend COTU noyawo senta manyien mabiro bedo gi nonro mag agents mag kembe machwalo jotije oko. And some people even in the government are working by proxies to support these private entities, agencies. So what we are saying is that we need the government to come in, and each and every agency must be known and all the data must be captured. Office koro yaw COTU kae ma kai neno ka gimoro kata agency office moro dwaro teri tich e pinje maoko go to kin sure kod agency office no in thuolo mar biro COTU mondo find out ni bende en among the office agency offices ma COTU okaw kaka office man kare. Oyangi ni nyaka joma wuok e pinje maoko to tiyo pachoka bende biro konyore e bwo riwruok mar COTU. And even here in Gikomba we have various migrant workers from the East Africa region and some parts of the world who are working and also living in Kenya, who work here at COTU from time to time to seek information and guidance. Ijiwo jokenya mamanyo tije e pinje maoko mondo okale apisi mar COTU kata omany nonro e mbui mar COTU kapok gifungo safar mar dhi e pinje maoko e yor tich. Ray Polo, Ramogi TV.